Obila e kaonti ma Homa Bay ondhiyo achije moko adek kaluore gi wach kuo mag bunde 4 kod magina maromo 110 manyokwal kowuok e tesend obila ma Kipasi mantiere kachung'od bura ma Suba North otieno ma piny norugodo nyoro. Achijego eko nomaki kaluore kod apedha ma iye ger masani obila mag okwach kich, obila ma pile kod tend loch nanga dhi godo nyime gwenge ma Kipasi kod aluora mare mar manyo bundego. Kamishna e kaonti ma Homa Bay Moses Lilan oyango meko mag achije adekgo koko ni sani odinegi kendo obila dayo dhogi e wi wach kuono kapod giluwo ndach achije mamoko. Lilan okono obila miche gi miche mawuok e kaontis mopogore opogore e gwenge ma Nyanza ne ool e aluorano mar manyo jonjorego. And we should be able to bring in more people as we progress with investigations. We have mobilized enough security personnel to coordinate the search. We have also brought on board the entire Ngao infrastructure, including the Nyumba Kumi and the village elders, and also the members of the public within Kipasi area to assist us also in trying to get any vital lead as to where these firearms may be. This is criminal because looking at how the incident was executed, I think it is a high level of criminal intent which had been planned for a while. But I wish to let the perpetrators of this heinous act that we will find them.